Oi morenyo kwara mogiro kamana nyakum kitera mogi TV kaune wangsai chenro mar duol makelo ni kidienje ariyo mokwongo wacho ni gimosebedo katimore pacho ka ikuonde mamoko kasto bang'e wago mbaka gi jaod bura ma Seme men wendo Modhial Honorable Dr. James Nyikal. Gimomiyo waluongo gini ni siasa gi thieth. Wach mar thieth mar SHA nitiere ywaruok to siasa koni be mar higa mar 2027 bende nitiere mutni moro. Koro bro winjane ni oparo ang'o madhi mbele to jopiny onego ong'iko mani. Imbe dwaro winjo pachi 2-6-00 eka kinyalo yudowa. Wantiere kae gi Elizabeth Otieno Nyarugenya kaka jaloko marwa. An kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok ocha pesa. Magi weche manyien ma wan go. I'm going to consult before we make the next move, as I said. So I say that I will make a statement sometimes next week. Raila Odinga chako romo gi oganda ka irango romo makamago kaka mag manyo sire okang' mar dhi riwore gi jatend piny Kenya William Ruto. Total cost of the toolkit on this document, line number 26, 7 billion. IBC oyango ni nigi chenro mar dhi tiyo gi omenda maromo bilion 61 mar bago yiero maduong' mar higa mar 2027. Gimanyisa ni jogo notiyo kode marach ekonege kawuotho ayudo siruare kando to ketie 20 bob. En lit ne familia moro mar Wagai ma nyathigi manyako ma jahigni 12 kwany ringre bungu bang' lal kuom jumbe 2. Ogai mar ODM Raila Amolo Odinga ochako chenro mar lalruok kod oganda wika mochomo e weche mag siasa. Raila noromo kod moko kuom jodongo mawuok Nyanza kod jotend rowere kaunti ma Kisumo kendo jiwo oganda mondo were kod weche mag AUC kendo rit lendo mare juma manyien e wi chung' mare mar siasa. Kaka Simfros Okinda leronwa, Raila osingo mar wuotho e konde duto ma pacho ka e choko pacho oganda. Safar mar ogai mar ODM Raila Odinga mar manyo siep manyien mar siasa ochakore. Raila ochako bago romo kod oganda mopogore e wi lalruok kotenore kod siasa mare tok rem yudo kom mar AUC. Romo kod oganda tok wuok Addis Ababa notimre kawuono e kaunti ma Kisumu. Raila noromo kod jodong Luo mawuok e kauntis 4 duto ma Kaluo. Tok romo kod jodongo, Raila nobedo gi romo maling'ling e City Hall kod jotend rowere mawuok e kaunti ma Kisumu. Kane oloso kod jofwambo tok romo makamano, Raila wacho ni romo mag lalruok go obiro bage gwenge mathoth e pacho ka. I'm not just going to be confined to Nyanza or this part of Nyanza. I will be talking to leadership from Kisii, from Western, from the coast, from the Rift Valley, from the Eastern, from Northeastern, from Central, all over the country. During this period of time, I'm going to consult before we make the next move. Raila ojiwo oganda mondo koro were kod mbaka mag AUC kaluwore ni gin gik masagi osekalo. And I've also shared with them what I saw during my campaign for the chairmanship of the AU. What transpired also in Addis Ababa and thereafter. And I told them that chapter is now behind us. Now we're moving forward. I'd said that there was going to be life after Addis Ababa. Kamano bende osingo mar lando elela okang' mare pau siasa juma manyien. I will make a statement sometimes next week. And I want just to tell you here also that watch this space. Motelo ne romo kod grube mag oganda Kisumu, Raila kod jatend Kenya William Ruto nyobo oganda gi twak margi makanyakla manyo timore kar jot mar jatend piny mani Mombasa. Twak manyo gisingo e biro tiyo kanyakla kendo Raila nyo singo ka opach jopiny. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto odok ne moko kuom okenge mosekawo e piny owacho mare mathoth jo Kenya okoseyie go nyaka gisani kowacho ni gibiro kelo lokruok makare pacho ka indie kendo nyago lemo mana kuom thuolo manok. Kanolose kaunti ma Kwale kinde ma oyawa yanga chenro mar keyo teko sitima e kor gwenge, jatend piny kwayo oganda jo Kenya mondo ndikre bwo okumba mar thieth mar SHA. Kolero ni okumbano biro kelo lokruok e ngima jo Kenya kanoloso koselose chuth. Ruto bende odhi nyime gi jiwo riwruok mar oganda jo Kenya duto
kodok ne osiep e kinde kod ogai mar duond bura mar ODM men Raila Amolo Odinga. Kuna mahali jiwe la msingi litakalowekelewa. Hakuna mtu anaruhusiwa ati kwenda kuvamia shamba ya mtu ati kwa ndio serikali iweze kumlipia hiyo ardhi. We are talking about squatters, the people who are currently occupying those pieces of land, and no Kenyan will be allowed to appropriate property of other Kenyans. Kwa hivyo, askari na watu wa provincial administration, make sure that you protect property that is private and that is public. We are trying to solve the absentee landlord problem for those people who already are squatters in those pieces of land. Ili tukue taifa lenye nguvu na taifa thabiti, ni lazima sisi zote kama taifa tuishi kwa amani kama ndugu na dada. Sasa ni wakati wa maendeleo, na ndio umeona serikali sasa imejumuisha watu wote. Leo hii Mheshimiwa President ameanzisha mradi hapa. Huu mradi hautafanyiwa kazi na watu wengine isipokuwa sisi vijana. Leo hii haileti raha, haina maana, haileti thamani wewe kushika panga uache kuja kufanya kazi hapa. IEBC dhi tiyo gi omenda maromo siling bilion 61 mar bago yiero maduong' mar higa mar 2027. IEBC oyango ni gidhi tiyo kod omenda makamano e ndiko jogo ombulu manyien maromo milion 5.7, goro kiewo manyien mag gwenge, bago yiero madundo kuonde chung' od bura 4 kaachiel gi nyiewo masinde manyien mag yango nonro mag jogo ombulu miluongo ni KIMSKIT. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, omenda makamano en medruok mar bilion 17 kipimo gi yiero mar higa mar 2022. Duol mochung' ne yiero e pacho kae IEBC onyiso od bura ni piny Kenya dhi tiyo kod omenda maromo bilion 61 mar bago yiero maduong' mar 2027. For that election. E nyim komiti mar od bura mochung' ne chike JLAC, jalup jatije maduong' mar IEBC Obadia Keitan oyango ni omenda makamano dhi chung' ne ndiko jogo ombulu manyien maromo milion 5.7, goro kiewo mag gwenge kaachiel kod nyiewo masinde manyien mag yango nonro mag jogo ombulu. The requirement for the general election to 61 billion 7,052,195. Now Mae en medruok mar omenda maromo bilion 17 kipimo kod yiero maduong' mar 2022 mane IEBC otiyo kod bilion 44.6. Kaluwore gi director mar omenda e IEBC Osman Ibrahim, IEBC dhi nyiewo masinde manyien mag yango jogo ombulu maromo 50,352. Technology above 10 years is obsolete. So the 45,000 KIMSKITs will be obsolete by come the general election. Jogo ombulu e kuonde chung' od bura 4 mosebedo ka onge kod jood bura magi kuom thuolo malach bende nyalo buonjo bang' IEBC kwayo od bura omenda maromo milion 480 mar bago yiero madundo e gwengego. Moko kuom ute chung' od bura ma IEBC dhi bago yiero madundo tok yudo commissioners manyien gin kar chung' od bura ma Ugunja, Banisa, Malava kod county ma Baringo kaachiel kod wards 9. Chenro mar goro kiewo mag gwenge ma kuome osemoko e rod kuom thuolo mar higni 3 nyalo chopo kare poni od bura opuodho omenda maromo bilion 7 mar tayo chenro makamano. we have sought an advisory from the Supreme Court, but we don't know what the advisory will be. If they say we go, then we know the budget. It is actually 7 billion. Chenro makamano ne onego tim dwe mar 3 higa mokalo, kata kamano ne ochwale nyime kaluwore kod onge mag commissioners. E komachielo, apisi mochung' ne ndiko duond buche pacho kae bende oyango ni gisendiko duond buche 2 manyien motelo ne yiero maduong' mabiro. Duond buche makama gin duond bura mar The We Alliance Party kod Democracy for Citizens Party. Duond buche mamoko manyien 11 bende osendik makmana ni pod gin e yor kojolo. Ikrok ne yiero maduong' mar 2027 osechako mako mach bang' duol mochung' ne yiere pacho kae IEBC
kwayo od bura omena maromo bilion 61 mar tayo yiero mabiro e yo ma ohuyanga kendo maratiro. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Telo mar okumba mar thieth mar SHA oseyo kwan mar ute thieth mag ji giwegi mong'anyo chiwo thieth ne jopiny ka gikoni pod nitiere maromo ute thieth 8,000 ma pod biro chiwo thieth ne jopiny. Jata tije mar SHA Dr. Robert Ingasira oyango ne report mora mora ma gibiro yudo mar od thieth mabiro dagi chiwo thieth ne jotuo ibiro kawnegi okang' mager. To kaka Judith Omondi bende lero, riwruok mar jopuonj KUPPET ma bende okumbagi mar thieth nyaka sani ok ti obwogo kawo okang' mager poni piny owacho ok ochwalo omendagi kochopo odiechieng' makiny. E okang' ma okwongo telo mar okumba mar thieth owuok oko mar wuoye wi ng'anyo mar ute mag thieth mag ji giwegi e chiwo thieth ne jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHA. Jata tije mar SHA Robert Ingasira e twak mare kod Ramogi TV odiechieng' ma kawuono oseyo ng'anyo mar ute thiethgo ka okoni pod nitie ute thieth ma ohewo 8,000 ma inyalo tigo kod jotuo. Ingasira bende koni okang' mager biro kaw ne ute thieth mabiro tuono jotuo thieth. I don't think it is true that members are not receiving service. I need to indicate that as we sit here, we have contracted more than 8,600 facilities. The facilities membership under RUFA is just about 300. If there is any member who is being turned away because of one reason or the other, then like I said, we will invoke the whatever clauses that are in our contracts with them. Kata kamano oyango ni nitie gope maromo bilion 19 ma oseyangi mag NHIF kendo gisechako bandho migepe mag piny owacho ka okalo kuom migawo mar omenda mapok nochwalo omenda ne NHIF. These amounts are supposed to be obtained from a number of government ministries against schemes that were offered by NHIF. And we have had discussion with these ministries, and plans are being made for those ministries to be funded by Treasury so that they will get the money and settle. Ewi okumba mar thieth mar jopuonj mabende ok ti nyaka sani, Ingasira koni ginyalo dokie SHA gino mar riwruok mar KUPPET okwedo ma okalo. This is where SHA comes in very handy, because even when you go to a hospital, SHA is the first charge. So if your other insurer withdraws service, even yourself, then you still have SHA. The SHA CEO is saying is unacceptable because teachers lost their medical allowance so that they can get quality services. There are no quality services in public hospitals, so teachers cannot go to public hospitals. Telo mar riwruok mar KUPPET obwogo ka ondamo mager poni ok ochwalo omendagi mag thieth. And the decision that we are going to make is not only limited to asking the government them to down their tools. It can be even legal redress because that's a right. So watch this space. Yes, medical attention is a right. We cannot listen to lectures from whoever. Tich Ang'wen jumani okumba mar thieth no dhi bago bura kod telo mag ute thieth mag ji giwegi poni ginyalo chopie winjruok. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwan mag joma osewito ngimagi bang' masira mar apaya manyotimore Koru Muhoroni ochopo 5 bang' achiel kuom jotuo 4 manyochwale kar thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital wito ngimane. Ji 3 mamoko to pod dhi nyime gi yudo thieth e osiptandno. Ji mamoko 8 bende dhi nyime gi yudo thieth e osiptal ma St. Vincent Mission Hospital mani Muhoroni. E masirano manyotimore otieno manyoro, ji mamoko 15 bende nyoyudo hinyruok kendo nyothiedhi magidhi nyaka pacho. Yeah, last night there was a very, very serious traffic accident near Muhoroni where we received at around 11 o'clock 4 patients who were severely injured. They had fractures of the lower limbs, fractures of the upper limbs, and in fact we had one who had a traumatic hand amputation. It's unfortunate that one of those involved in the road accident, passed away
while undergoing treatment. One lady who had what's called traumatic amputation is currently in theater, is undergoing surgical debridement as we speak. The remaining two that actually have some fractures, they have been attended to by the orthopedic team, and as the CEO has said, all that I've done is to ensure that the patient's safety is held, and the patient actually currently are recuperating well and they're in good condition. Governor ma Migori Ochila Yako singo chopo singo mag dongruok e kaunti ma Migori ka wacho ni thuolo mar higni ariyo gi nus ma osetiyo dongruok ma osetimo nenore. Governor Ochilo ne twak e od bura ma Migori kama ne ochiwe ler ewi kaka sirkande osedach e gi wach mar dongruok. Jafwambo marwa ma Migori George Juma ne ochopo e twagno kendo miwa ler mar wachni. E twak mare no mokwongo bende ma Migori higani, twak mabende chik wacho ni gavana nyaka koro chiw higa ka higa. Ochilo wane piny owacho ma kaunti ma Migori osego okenge madongo e chorochego mag dongruok. Gedo mar log tij mar kaunti ma Migori ma igero kod omenda maromo $400,000 chulo gope mag jotimo rak maromo $1.1 billion gin mag gavana ma Migori wacho ne sirikal mare osetimo. We have managed to pay pending bills to our suppliers, contractors and service providers to the tune of $1.1 billion. E migao mar ohala, Ochilo ni gedo mar kar choko, piedho kaachiel kod uso mwandu mopogore opogore ma ong'ere kaka County Aggregation and Industrial Park ma igero kod omenda maromo $500,000. Chiwo omenda mar timo ohala ne grube maromo 400 gin moko kuom chenrogo mag ohala ma osetimo. Ochilo ne owacho ni kinde mar higni ariyo bende gisegero klesego mag nasari kata ECD maromo 140 ka bende omenda maromo $20 bende koro oseket tenge mar medo ndiko jopuonj nasari. We have constructed additional 140 ECD classrooms across the county at a cost of $77 million since coming into office, and we have allocated now $55 million for more classrooms. E migao no mathieth mokuom gigo mochilo wach tende osetimo gin moting'o gedo mar kuondego mag thieth manyien kaachiel kod ndiko jotije maromo 100. We are in the process of upgrading the Migori County referral from level 4 to level 5 hospital, which will include a medical surgical complex with an ICU, 4 theaters and surgical and medical wards. To e sekta no mare pur kaachiel kod pith jamni, gavana ma Migori wacho ni gisemiyo jolupo ounga mag rech, chiwo nyithind rech, chiemb rech kod kata chiwo kothe ne jopur. Have constructed cold storages at Hispania and at Uriri at a cost of Kenya shillings 10 million. We have procured and distributed more than 80 tons of high quality seeds, including Nyota beans as alternative to tobacco farming, maize, sunflower, sorghum and rice. Ne wani ten county ma Migori keto kenge mane ni kambi mar rabuon mano mageto ng'anya mabende osebiro ka koro kwamo kuom kiny mathoth koro chako tich makare. We are currently working on a policy to facilitate the entry of a strategic private sector investor who will or who should be able to assist us in running it. MCS ma Migori ne ogolo paro ma opogore ka otende kod twak mar gavana Yako. Gavana osetiyo matek kendo wuoda Yako med tiyo ne jopiny ae luoro bed motegno nikech wan ng'eyi. Naomba kwamba mtulie, vitu ambavyo vitakuja zingine ambazo zinataka lot of planning na heavy expenditure ni vitu ambavyo tunaweka pesa kwa kila mwaka na zitaonekana baada ya muda fulani. Omulo Stadium for Youth, Omulo Soko Mujinga, Mondogere to the modern market, headquarter dhi mbele ka gorofa ariyo. Pending bills ni en tuo momako counties wa duto te ok mana Migori kende. To king'iyo wan kaka jo Migori wase reduce marwa makoro dong ma 0.6 billion. Mano nyuso ne wadhi maber. E twak mar gavana bende koro kawo kinde mar sa achiel en mano bende koro oulo mokuom gigo mosetimo kaachiel kod mago bende koro tende pango timo ka bende gimodong' en mondo MCS koro biro bet piny mondo koro do report bende koro gol kod gavana ni mane to kanye minya med kaachiel kod mano bende koro nyalo gol. George Juma, Ramogi TV, Migori. Bas wadhi yue moro machuok dogo bang' dakika matin taneno ka makamu ka nigi sumo kanyo mano osiepna mohero neno Ramogi TV kabisa. Wacho ni Trevor wan gima baba dhi wacho next week en final. Kowacho ni left ten left, kowacho ni right ten right. Mano makamu ka nigi sumo kanyo kamana ahinya osiepna. Ramogi TV ma endi anotang' Obungu Pumbi
Trevor an gima nyalo wacho kuom chung' mar Raila en ni onge pach jopiny midhi kaw, to en mana ni Raila gi Ruto noseyie ni gidhi tiyo kamoro achiel. Koro an mar ariyo, wach nek ma Kenya kaendi ni ere kaka inyalo tieke. Jahigni 12 tilaro go ang'o? Nek tinde ji oloko mana kamar gweno. Akwedo wachno e okang' mamalo. Erokamano ahinya. Ramogi TV ma Pastor Omondi otiche mar gemo onyinyore to ni mos na Archbishop mar Odhiambo Gura gi jagoro Samuel Atongo gi Oloo Oyanda. Erokamano. Matichelo bende wacho ni Ramogi TV wan kata baba de ok okawo pachwa, to wasewacho ni oti kod Ruto nikech dongruok e mwadwaro ma athagina nyakwarwa mar Kisumu tieng're. Erokamano ahinya. Wamor kaka ukelonu habari ma Pastor Omondi mar gemo. Erokamano Pastor, nasesomo mari kendo ang'ene wacho nang'o bang' dakika moko matin. Wadhi mana yweyo matin, waduogo bang' dakika machuok kabisa, kik dhi mabor ahinya. Love is a beautiful thing, and this February, Viusasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ameita zimamoto? Of course, Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on Viusasa. I miss your touch. Kideu kushi, anabiro timo gimoro. Anang'emi biro timo. Awacho neno tim gimo neno ni kare kai. Koro in ng'ano kae mondo inikwara tero. Ang'o midwa gane riembo mtoka to kine miriembo? An kayo kadwa neno kokale gimarach to bendo kadwa neno pi wang'e. Okanyal kale gigite. Anawinjo kaseol gitembe gi Nyasacha. Magi gin wuoche mag Sarab. En orwako giga sama en odwa ng'ado bura. To param, mai koro en ting' mari nikech in yewuoyi maduong' e dalani to bende in gimoro amora kai. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Europe awaits na View Travel. Join our 10-day European adventure from April 13th to 22nd, 2025. Explore Belgium, Czech Republic, France, Germany, and the Netherlands with tours in Prague, Amsterdam, and Paris. Enjoy boat cruises on the Vltava, Seine, Lake Isle, and Rhine, plus visits to Prague Castle and the Eiffel Tower. All this and more starting from $2,550 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Warwaki kendo an weche moko ma hinyo chuny kani familia moro e gweng' mar Nyabondo sub county ma Gemo Gai nigi lit kod kuyo bang' yudo ringre nyathigi manyako ma jahigni 12 e bungu moro machiegni gi dalagi bang' ka nyocha olal jumbe 2 mokalo. Ringre Catherine Akinyi oyudi ka okenge gi mamoko kuom fuondege guogi ema chamo. Wuon mare Jerry Oduor wacho ni Akinyi nodhi neno tuk opira e skund primary ma Nyabondo gi osiepege tarik 9 dweni. Oduor lero ni nyithindo moko noduogo dala to Akinyi to ne ok oduogo. Gino manomiyo koro gichako manye. Koro nyoro kanyo waseyudo fuondne makoro gima nyisa ni jogo notiyo kode marach ekonege. Ayudo siruare kando to ketie 20 bob. Kendo kachaka wuotho ayudo law moro ma
min gi notwang'onega mag Christmas. Makoro nyo afwenyo ni en. Kendo ka wuotho tayudo sweta manorwako. Koro mane manyonyisa aswa ni en. Nyathi ma ja klas 4 ma ja higni 12 kinyalo kaw tikete ouru bag moro ma siling 30 to krom kata nusne. Mane yo manyo sirikal koro nyalo choko go gigo mondo ting'e kendo nyolitnwa kabisa. Akwayo ahinya sirikal maka to ahinya kendo mochung' kor karita kwe ni onego ukas koru mondo wayud ratiro marwa. Vijende ma wuotha to mako nyithind ji ok en gima ber. An gima akwayo eronu ayude bo atere nyaka kamunyalo e muchari to kaka nwachope muchari gima jo muchari nonyisowa notamo wang'wa nikech ne gidwaro ni gitim postmortem gi DNA to pesa mane gikwayowa otamowa. En wach malit ahinya, watimo mos ne familia naendo. Jolupo e kaunti ma Homa Bay koro chako riwruog saga margi mageto jologi e chenro mag lupo magitimo. Okang' ma kamano jolupo go neno kaka madhi reso gi midhiero magikale e kinde magidhi nyime gi chenro mag lupo e nam Lolwe. Kaunti ma Homa Bay nikod dhowedhe ma oingo 140 ma chenro mag lupo dhi e nyime kendo nikod jolupo mathoth mayudo konyruok margi kaluwore gi chenro mag lupo magitimo e alwora mar nam Lolwe. Riwruog saga no geto ndiko jolupo maingo 12,000 e dhowedhe. Ung'eyo ni ma en sigana mwasegoyo kuom ndalo mang'eny. Bedo kani ne en ng'iyo ni to ang'o gini monego wachak timo. Koro e wach mar sako no eto buro ng'ado ni chakre week machakore tarik 10 wabiro bedo gi thuolo mar ringo oko kendo timo mass membership recruitment e sub counties wa ma oluoro dho nam duto. Ka wang'iyo ni gine machalo kamano wabiro recruit 12,500 members on the minimum mondo wachak process mar riembo sako kako winjore. Wageno mar timo mass recruitment mabiro kao members mang'eny ahinya mag jonam. Kendo jonam moro ahinya gi sako ni wan members mang'eny ahinya tie nam ka. Mano biro tego wa kabisa kendo biro miyo wabedo gi chenro mar yudo kata gigewa mag lupo e nengo maber. Wabiro yudo puonj kaka wanyalo bedo gi arita maber e nam. Gik mang'eny wabiro yudo kowuok kuom sako nikech ibiro tayo gi professionalism mamalo. Nitie joma koro wabiro poch koa oko e sectors mamoko mosomo weche mag finance mabiro tayo nwa sako ni. Duol mar NEMA omiyo kaunti ma Nairobi seche 24 mar golo oko taka ma pod ochungi gi nyamburko e rangeye log tich mar kambi mar keyo teko stima miluongo ni Kenya Power. Taka go nopuki okinyi manyoro gi tend kaunti ma Nairobi mabandho kambi mar Kenya Power gowi maromo siling bilion 4.8 magiwacho ni osechokore kuom kinde buora. Lidio Keyo nigi ler mar wachni. Maloyo seche 24 nyaka ne apisa mag kaunti ma Nairobi puk taka e log tich mar kambi keyo teko stima e pacho ka. Ranyisi pod nitiere ni gwandruok e kind kambi no kod tend kaunti ma Nairobi pod omoko. Taka go manyo puki wuok tich koro choki kendo oli loche bich ma otigo de geng'o rangeye mag kambi no. Ka apisas mag kaunti no bende fuyore kendo gibeda kicha e alwora no. Apisa maya duol marango weche mag alwora e pacho ka NEMA ne ochope log tich mar kambino kendo golo chik mondo mitend kaunti no gol loche oko kendo gimany yore mamoko maginyalo tieko godo gwandruok makamano to ka ok kamano to koro gibuogo chwalo gi e doho. We are issuing an order to the Nairobi County Government to make sure that these vehicles are removed. This area now is infested with worms and smell, and we don't know whether there were rats in that waste which could have escaped into the neighborhood. Takago sekelo midhiero kod lal newego hala mani alora no manyo chuno mondo mi olor ohelni magge kalore kod tik marach mane oriembo jong'iewo. So we do have about 15 tenants. Kenya Power is just one of the tenants. And it's quite unfortunate that this matter that has got nothing to do with the building, has got nothing to do with the landlord, is really affecting other innocent parties, including our tenants. We are warning you, remove your trucks. Remove your trucks. We are giving you 24 hours. Failure to do that
please don't complain. We will take it upon ourselves, Kenya Power employees, because this is interfering with our work. We have no problem with Kenya Power. We have no problem with the county government. Why are you bothering with us? Tend county no kata kamano podoramo ni nyaka chul gowi maromo siling $4.8 eka gibiro golo taka go elog tich mar Kenya Power. E ote mare kawuono, jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi osingoromo gi gavana ma Nairobi Johnson Sakaja mar tieko gwandruok ma kamano, kolero ni Kenya Power onge gopi mar kaunti ma Nairobi, ka bende olero ni Nairobi County nigi gop kambi Kenya Power maromo siling $2.1. Matimore kama kuom jotelo e county ma Nairobi bende ogolo duondgi e wach makama. Kenya Power and Lighting Company does not owe the Nairobi County government a single penny in terms of water bills. The Nairobi County government is owing KPLC 2.958 billion shillings in terms of outstanding electricity bills. I will be engaging the governor after this, but even as I seek to do so, I'm hoping that the county government of Nairobi will move with speed to restore water supply to the KPLC facilities. Ka Kenya Power ng'ado nus sima, gouru simo, ndikuru barua mondo dhi ubed kodgi piny, umany kaka unyalo wuoyo. Ka ok gi resto stimano, nitie court. En gima lit ahinya ni ng'ato nyalo kawo sheria mkonone gina lwete moamua ni kawuono odhi olo takataka e mbele ofis ng'ato. Ma en achiel kuom nyamburko abich mano okelo odiochieng' manyoro kopong' kod taka e log tich mar Kenya Power and Lighting Company kakoro en rito kod neno kabede ten county ma Nairobi biro golo geche mag taka gi kata owoyo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Stima Plaza, Nairobi. Madonjore weche mag tuke ni team mar Kenya Ports Authority no dhi nyime gi duoko maber e lig maduong' mar Wakeini tuke mag okapu bang' loyo team mar Africa Nazarene University points 76-45 e alap ma Nyayo Gymnasium. Anu nochako tugo maber kendo loyo kwota mokwongo points 16-14 kapok team mar KPA loyo gi kwota mar ariyo points 17-10 ka tugo no dhi yweyo ka KPA ni nyime gi points 5. Kwota mar adek nobedo mayot ne KPA bang' loyo kwota no points 24-8 kapok gitieko tich e kwota mogik points 21-11. E tugo machielo team mar Zitex Sparks noloyo team mar Strathmore Swords points 53-40. Their finishing has been poor. Their mentality during approach of the game has been poor. Today they are not afraid of the game. They handled it confidently, and that's why actually today everything went at least good on their side, despite the fact that they lost the game. But today's game was better. My principal are working, and I can see they're following the philosophies, and we're playing together as a team. It's built a lot of teamwork, it brings a lot of togetherness. So as a team, I'm happy as a coach. We're implementing the things we're doing on our training. Bas wadhi yumoro machuok duogo to chako go mbaka gi wendo modhial mosedonjo studio ka Honorable Dr. James Nyikal en jaod bura maseme kendo bende jakanyo no e komiti mar thieth. Wadhi go mbaka e wach mar siasa to gi thieth bende. Okumba mar SHA nigi ng'ur moro kanyo mathoth. Siasa bende nitie kumochom. Wabiro go mbaka kode bang' dakika moko matin kik idhi mabor ahinya. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviatashabiki.com. Kwa majina naitwa Gloria Sakwa, nikiwa mkulima mkazi wa Bungoma. Usikuwa naamini ni kama inaweza kuwa kitu ya ukweli. Huwa naona tu kwa TV watu wakicheza wakisema wameshinda, nikajaribu na 50 bob. Huwa natamani sana kufanya biashara. Kiwa nimepata hii pesa, nimejua sasa naenda kufanya biashara.
si mchezo ya wanaume. Hata ukiwa mama utacheza na utashinda. Win millions in seconds. Cheza Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Waya in winja ni ng'eyo. Ng'ade wayu. Mama, dena sai. Sahari bendeling. Introducing the Smarter Bundle. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel, a reason to imagine. Nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua ni huruma zako tu Baba, nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua. Naitwa Victoria Naza. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811*381#. Kumbuka, sikiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. Chal kagima iniluwa. Anie tipo mari seher. Ere kaka nyalo bedo mabor? Omiyo anadwa penji kaponi ini yie koda seher. With the WRC Safari Rally 2025, revisha and feel the roar. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka johala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Shukran. Watim kama. Kaudera irwaki, kausuka munditwe, walim namchumbi, wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowoyo. E namni, wantiere koda re mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere go kela, wantiere gi oyster, wadan mondo waket gi e mesa, wapuonjre kaka itedo gi kod kaka ichamo gi. Garlic butter, garlic temio, garlic butter bende gi ndadho ma kende. Gwenge gi benetiere koda chiemo mamoko maging'ere godo, kaimati, biriani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenoni mar tedo gi chiemo. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gima gimopondo. Siasa ka ng'amoy wae maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano apinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Guot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV.
Erokamano kuom Jaramogi TV ka wan e kidieny marwa mar ariyo mar chenro mar duol. Wantie gi wendowa modhial Honorable Dr. James Nyikal, jaod bura Maseme kendo jakanyo komiti mar thieth. Kapok wadonjo weche mag thieth, Mheshimiwa, erokamano kuom miwa sechegi. Wachaka gi weche mag siasa gi. Jakom no wuoyo kawuono owacho ni obro chiwo yo ma ji dhi luwo juma manyien. In kineno siasa ni to chomo kanye? In kaka jakanyo mar ODM. Kuma siasa chomo, ang'e ni nitie pogruok gimosetimore mopogore kaka ne waparo, nikech ne wan gi paro kod geno ni jakom biro dhi yudo tich mar Afrika mar AUC, koro konwang'e koro en ka. Miyo kuma wabiro chomo, wabiro rito wachne, nikech wan kwa wuotho to wawuotho kaka jogo mag ODM. Koro wabiro neno ni to oparo nang'o. To wan gimwang'eyo ni wan bura mar ODM, pod wan ODM, wan ga gi paro mar kawo telo, pod wan gi paro mar kawo telo. Koro kaka wabiro kawe, to nyaka wang'e ni jatendwa to nene nang'o. Nyo loso mowacho ni ubiro loso gi ji, ubiro kawo pach ji kaka ji paro, ubiro luongo bura mar ODM e jogo motelo mar ODM miluongo ni Central Committee. Magi duto kosewachi eka koro wawacho ni wadhi kure. To paro ma wan go to ni wan jo ODM wadwa kawo telo. Ka higa mar 2027 biro, wageno ni wan e telo. Kaka wanadonji e telo ema koro iwacho sani. Tok mane kuku mar wach, Mheshimiwa, ni telo ni udwa donje nang'o? Nikech ng'eny ji to osewacho, en gima ji osewacho oko kanyo, ni udhi siro jatend piny Kenya masani William Ruto. Ma be mbaka musegoro? An pok aneno kamwa bete kwa wacho ni koro wang'ado kaka ODM ni wadhi siro jatelo mar UDA mar Ruto. Gima ng'eyo ni sani nitie jowa magin jo ODM motegno mane gin e telo mag ODM, to koro kalure gi chik ne giweyo telo mar ODM kane koro onenore ni onego wakony sirkal, nikech gik moko ne dhi marach, Kenya ne dhi marach chieng' cha kadi ne nyithindo ka dhi machop State House magidinde ne president, makata jolweny koni ka koro setimre kama nyaka nigi gole ka nyithindo ne luor kanyo kaka noluoro bunge cha, nyaka ni gol president ka nogole to ng'ama ne dhi bet president nen jalup jatelo manyo wuok ni ema ne dhi bet. Kok kamano to jolweny mago achiel kuom mage ema ne dhi timore. To kuno nenre ni ber koro kaka piny ne chapni no, jatendwa nokoni wanyalo konyo, koro nokawo jowa ne giwe tijegi, nikech kalure gi chik ok ginyal bet e tijegi manie e buchwa mar ODM to kucho be gibetie. Koro gin jo ODM to gin kucho, gitiyo kucho. To party mar buchwa mar ODM pod en buchwa mar ODM. Okay. En onge ng'amwa wacho no seriwrego. Be gisani an ok anyal neno kamwase wache mwang'ado ni wadhi riwo jatelo cha lwedo kachopo higa mar 2027. Gima ng'eyo ni sani jowa konye tich, ma wan bende ka jowa nie kuro nyaka wariw jowa go lwedo mondo giti maber. Gimitiyo ne sirkal en ni mondo jopiny oyud konyruok. Ne wan gi chandruok pok girumo. Ka nitie jowa manyalo donje mondo tich otire maber, to ere rachne, nikech nyaka ne mbadigi ni donji, jogi ni donji, Oparanya gi ni donji, Wandai donji. Chal ni piny odwa kwe matin. Kata mana wache mar pesa, ineno ka interest gimichule wi pesa chal ni dok piny. Wach mag pesa chal ni dwa timore maber. Mano kotimore to ji duto winjo berne. Kata wach teyni mane chendo ni ka Wandai nyalo lose mobed maber, ji duto neno berne, ok jo ODM kende to koda joma nie party mamoko gi kuonde piny duto. Kata Oparanya kanyalo locho wach mar cooperative ma gik moko bed maber, to bende dong' waher ni giti maber, nikech wan gi geno ni bang'e wabiro dwaro tich. Ka jowa manie iye go otiyo maber ma jopiny oneno ni nyaka nyo jogi donji kony jogi tich, waneno ka lokruok osebete.
to mano bang'e wanyalo wacho ni nyo jopiny uneno ka nyo wadonjo mondo wakony tich ne ber koro wadware duto nikech kara wanyalo time to ka ok gitiyo maber to mano dhi hinyowa miyo gin be ka gitimo maber to wabiro mana nyisogi yo mwanyisogi manyalo bet ni kanyo to kata un jowa sirkal ok dhi maber timeuru maber an mane kaka nene nitiere mbaka ma josego mang'eny ni nitiere chal ka gima un gi yore ang'wen mokwongo en jatend piny masani en William Ruto mar ariyo en Kalonzo Musyoka ng'ama ne be un godo e Azimio ka mar adek en Gachagua achiel ni manogol oko nikech kata en owuon wacho ni oyiego kod mbaka ma be odwa nogo kode mbaka to mar adek bende nitiere Matiang'i ma ji wuoye in kaka jatene ma ODM ko mane mineno ka ber kaluwogi kaka isego mbaka gi jopiny nikech ma mbaka ma koro gore oko kae jopiny wachonu nang'o ing'eyo nitie gima jopiny wacho jopiny to kaka nene kwa wuotho jopiny pod okichore ing'e ni jopiny siasa ok omako kaka dak margi omakogi gima kata sani jopiny wachonwa wan gima iwachonwa ni kata jou konyo jogo nitie gik mok wane ka dhi maber kaka wach thieth pod ok dhi maber wach sikunde pod ok dhi maber mage ma jopiny dwaro ni gigi bende dong' gilosore jopiny ok chak ni higa 27 ng'ama uneno ni mondo dhi otelnwa to gi sani to jopiny nigi chandruok miyo an kipenja kaka an gimomako jopiny sani ni be gik moko timre mabeyo higni 2 kata gi bathe modongo pod ng'eny kaka wach thieth ni ka waling' aling'a ni mano koro waweyo koro wapimo mana ni higa mar 27 ng'ama notel yo ing'e ni kiwuok kae ni dwa dhi kata Kisumu nitie ndege inyalo dhigo inyalo kawo matatu bende dhigo inyalo kawo bas bende dhigo obete kaka piny chal inyalo neno ni adwa dhi gi bas to winjo ni jomoko dino yo koro adwaro ndege dhigo kinyalo chulo ndege dhigo gari bet nitie dhi dichiel mago be inyalo dwaro koro ibro neno gi sani hata neno ni kaka wan jo ODM wakudre mondo walos buchwani obed motegno ineno kanyo wasechako yiero manyo watimo mar grassroots koro ka jakom osebet moyal waneni to yiero wani dhi bet kanye mochop motegno jowa manike e sirkal ka to otigi sirkal wafung gi lwedo wan bende wayudi ni sama gintie no wanyalo nwang'o gimoro maber makonyo jothurwa bende kata king'iye mos dong' abed kae kata in kiwacho ni an kaka nene sani kaka piny chalo an koni mobro dhiye piny pod bor nyaki pim mine ni Matiang'i nyo biro kore ko bende odonje siasa nyocha en ga sirkal siasa kore ko donje obende wanene Gachagua bende wacho ni dware to nyo wasetiyo Mrima ne chakoro rumo koso Mrima ne bende pod mana nitie Kalonzo ne wasetiyogo koro bet ni kwadhi to biro bet nang'o nikech obe nitie gimodwaro magi paro mibiketi to Ruto be jatende ma Ruto bende wan go sani jowa ni kode bende onyalo mna gombo nobed kodwa koro nyaka wabedi wapangore ni laini ma wang' wanadhiye ang' obed mane to lande chon bende ok ber wacha ni kata nitie paro mwasebete kapok ochopo ni koro wadwa lande ne jopiny mondo wawuoth kode eka kore wache ok inyal wacho gima pod iparo e chunyi to milande juma manyien oko kata lande mana kiny to koro wawuotho kode to kapok olande kata ang'o lande gokinyi siasa kae odiochieng' achiel bor miyo gima kata kiny idwa timo kiny kapok ing'ade sani to kilande kiny nikech nitie gimomiyo gi sani waikore gima nyaka wang'e ni sani wan jo ODM jowa nitie matiyo gi sirkal e UDA to kik wapar ni koro wan party achiel wan ODM gin UDA e Kenya Kwanza jowa nitie makonyo gi tich nyocha wacho gimoro kendo nyawache ni ki ng'ato kwayi wadwo kwayi dhok ni in gi rwedhi mabeyo to
ana gi kweto go kane ka rwetha gi puro maber tikwa wa mi dhok ipur go biro konyowa kech ka cham nie dala wa kae to koro ber kori loro kundi donga ni mapod kundi rwethi ka piny olokore kata ka en gi rwethi kata ka wacho kowinjore donge duoge kundi ka to koyudo kiseloro kul waikre wachanre sani be ka koro nego wabed motegno nikech kata joma dwarowa go gidwaro ni giherowa gidwarowa nikech gin gi geno ni ka wabet kodgi to ginyalo yudo gima gidwaro gin be nitie gima gidwaro po giwacho ni ka gidwarowa to ng'ama dhi telo mano ko ibiro chopo sami wache ni okay Matiang'i koni wadwaro jakom to wabiro penjo ni wan ting'e ni wabiro no wadwaro telo to wayudo ni be mane modwaro in mano ko dwaro to wacho wuo Gachagua be ni idwarowa okay wan be wabiro tini dwaro ang'o to wan wadwaro ang'o kata mana jatelo manie telo sani en wang'e no dhi dwaro 27 to wan wabiro wacho ni wadwaro telo wadwa wene mano pok kapano seng'adi ni wadhi wene pod kong'ad kamano miyo wan wang'e ni jatendwa mar ODM waloso motegno kama wakonyo kata wakonya yawa manie yego wamiyo lwedo kata ka gin e komiti koluongi e komiti waneno kaka gitiyo kwaneno gimoro ma gitimo madhi kelo rach e piny to wanyiso gi ni kanyo to timo marach nikech ka jopiny neno marach ok gibi mor kodwa. Lendo mabiro juma manyien wa jakom owacho no dhi lando ni ineno kodhi baro ODM in gima pok olandi donge ng'e nadi gima odhi timo to gimo miya penjo mano ke jagoro marumo girore miluongo ni Edwin Sifuna nchago go mbaka ka mokona ni ka dipo ni ODM olando ni gidhi chungi jatelo piny Kenya masani William Samoei Ruto to gidhi rem higa mar 2027 en osekawo chung' mare to mane jagoro maru emo miya penjo ni ka lendo ni odhi kaka ji ok dwar jo ODM kanyo odhi baro ODM be ok owacho nodhi okomwani kama nigi mokawo to wanyalo dong' ochiwo pache gimoparo ni nyalo timore miyo ka wang' ji obet ni loso gima jagoro wacho ok giko ji biro wacho magi en oneno ni kwadonjo to wanyalo dong' ng'ato nyalo bet ni mane yo madong' lokre to piny bende lokore inyalo ling' ni mane en to piny lokore ma gimulando no koro tiyo miyo ber mondo wariti mondo oland gino to gima ng'eyo maduong' kaka ODM higa 27 wadwaro telo mano to wan go yo midwa luwego ema waloseni to mar ariyo nyaka wabed motegno kik wanywandre ni koro ka jowa ni kocha nitie gik mwanyalo yudo nikech jowa ni kocha mano ber to bende ng'eni kata jowa ni kocha wayudo gik moko wan jo Kenya ka chik maber to kata jowa onge kucho ka tich maber to kata jowa onge kucho por wayuda gik moko miyo bet gi kuro no bende ber to pod wan jo ODM makikato an mata wawache ne jothurwa mata wawache gi jothurwa mata koro pacha ni sani e wutwa ni kocha watiyo maber ananeno ka sani gimosebet marach onge lakini wan jo ODM wamor gi gigo magitimo kendo ka gitimo maber wabiro pakogi kendo wadwar moko to kowacho ni koro sani wamukore ni ka koro gimoro biro kata thurwa ni to jo UDA obiro to jo ODM be nitie ni wawacho ni koro wachal ok wachal moko chal Okay. Udonjo ne weche mag thieth bende Daktari Nyikal nikech in jakanyo e komiti mar thieth. Shani ang'o marach kode un kaka usebedo kunone e od bura ka ang'o marach? Gima rach kuom sha maduong' ne wakele gi rikni ka chakre loso chik inyalo neno kata ka ni loso chik ne wago koko nitie gik mane itimo mane wawacho ni gigi biro chendo to kaka bunge kaka od buro bet nokadhgi nikech jogo mane dwaro gi sirkal ne ng'eny molowa to adiera mar piny ni gimosene kikadha gi kor ni tek to wang'ine bang'e gima duong' gi sha opogore gi NHIF nang'o
SHA en Social Health Authority. En gi mfuke mag pesni kanya dek. Nitie mar SHIF, ma Social Health Insurance Fund. En eming'ade ji ariyo gi siling ariyo gi nuk abiriyo gotong' labiriyo gi ndururu kuom mia. King'ama tiyo kata king'ama nigi mwandune. Mano en pesa michoko, ma en pesa mar okumba mar thieth. Nikech igolo matin, to ka koro chopo sa thieth, thieth gi pesa, en okumba mar thieth. To iye kanyo, nitie pesa moro miluongo ni primary care fund. Ma en, to sirkal ema gole. Nitie pesa moro mar adek mag tuoche mobiro ghafla, to gi tuoche mabudho mami kata pesa rum. En bende sirkal ema timogo, ema gole. Gik moko adek gi onge mosetiyo maber. SHIF mokwongo ni en mochal gi NHIF. En machoke kaka nyocha ichoko NHIF. Tichoke mang'eny moloyo kaka nichoko NHIF. To sani koro ka ji iluongo ni ndiko ji, ok ne kaka iwacho ni ndiko registration. To indiko ji tikonegi ni uduto unyanwang'o thieth. Jomoko ing'eno ni biro nwang'o thieth mar primary health care mitime e level 3 gi level 2 mane waluongo ni dispensary and health center. To pok gichano maber kaka pesa no tiyo. Ma bende jomoko nitie madwaro thieth moluwore gi dispensary gi health center. To gibiro dhi dware osiptal mar level 4 mane chalo district machon. Nikech osiptandego be nigitie kumithiedhe ji oko mar outpatient monego chulgi pesa ni. Mar tuo mobiro araka miluongo ni emergency ni. En nidhi ka tuo moro goyi tidonjo araka kong'e, to en sirkal koro idhi osiptal moro amora machiegni. Sirkal biro chulo. Inyalo paro ndalo moko ne ng'ato ring-go kidwaro kuma dong' thiedhe ambulance machiegni notho nikech kamodhiye pod idwaro pesa. Koro idwaro ni gima kamano koyudi thiedha to pesa ni chulo. En bende onego wuoge pesa mar sirkal. Koro pesni gi adimo osedonjo. Mar thieth mobiro araka ni nyocho okete matin. Mar jo primary ni obende ne okete matin. To kata kokete matin, chano kako dhi tiyo ne pok otim. Kata mabe chano kako dhi tiyo ne pok otim. SHA to ne pod biro tiyo kaka NHIF timang'o tiyo. To koro ji kotimo kokoni ni register, to gigi okonyis maber mopogni kamano. Koro in ing'e ni kisedonjo ma koro ndiki mi register, koro nego yud thieth. To koro inwang'o ni kuom ji sani ji 1,18,000,000 mosendikore ni gin jo-SHA. To mosechudo gin mana gima chulo siling 2 gotong' labiriyo gi ndururu cha. Gin kende ma gisechudo jomondiki machamo msara. Jogo matiyo tijegi giwegi jo-ohala be nonego bed ni chudo. Pok wabet gi chenro maber kaka gin bende pesa gitimang'o donjo. Kata kigo matatu nitie kaka onego ng'eni pesi en ang'o tichulo. Kata ki india hotel ichulo. Ting'eni hotel biro pogore. Ato ningo hotel matin miyo kaka ing'ado gigi. Koro nok nyocha giketo ni bi ipenji penjo moko samitimo indiki into kaka idwoko koro ineno kaka yuto ni chal. Ing'e ni mano ok kamoro biro yot nikech dhano bende riek. Ong'e ni kandiko ni adak e ot makama aringo gima tidhi ng'ada pesa mang'eny. Koro awacho mana adak e ot machalo kama. Gino magiluongo ni proxy means testing. Dwaro ni ka yot to negidhi ne kata kaka ng'ato dake. Miyo be pok wachano maber. Mar sirkal jasubo osebiro matin. To pok ochan kakotiyo. Koro pesa manitie en mana mar jomondik kende. To ji mosendiko gi te 18,000,000. To pesa mosebiro en mar 4,000,000. Donge neno ka chandruok bet kanyo. Chandruok ni kanyo. Tok mae momiyo hospitende ma ji giwegi wacho ni koro okumba mar SHA ni ok gidwar. Gin kare koso gimbe gidwar ikni? Gin kare nikech ithiedho ji
Kini thiedho osiptal, ka in osiptal mar iwuon, osiptende mag ji giwegi. Ka ng'ato biro mi ichwowe sandan, yath michwowe ga sandan to dong ni inyiewo. Iketo pi mokete kata ka en ng'ama imedo pi. Imede pigno, iketo gik mimedo go pi. Gigo donge ni inyiewo. Koro ka in isenyiewogi, tisethiedho to pok ochuli. Kinyi dok nyiepo gang'o. To daktari Ngasira ma just shaba ne wacho ni koro ng'ata motamore thiedho ji dhi kawnegi okang'. Mano to gilosa. Ing'eyo, nitie gik ma sirkal ok nyal chuno. Ka koro ichung'ni ikawni okang' ni to pok ochuli, tini thiedho gang'o. Koro giloro osiptal. Ka koro giloro osiptal, koro ibi thiedhi ji osiptal molor. To gimbe giwacho ni ospende kata mag ji giwegi ni ospende madhi mana 600 kama, gin gi ospende madhi 8,000 manyalo konyo jopiny. Giloso osiptende go mag 8,000 go mondo kony jopiny. Gima chendo no osiptande mag sirkal bende ji ohingo. Miyo osiptende matindo tindo mag ji giwegi gi kata mag jo mission. Nyiwinjo kakoda jo mission, jo kanisa be nyogo koko. Gin gikonyo chiegni ji 40 kuom 100 nitiedhe Kenya ka 40 kuom 100 dio osiptandegi. Miyo kiketo mna sirkal kende gik moko biro bet marach molo kaka sani. Miyo gima ne chendo gi sani ne gitime haraka. Nikech king'i haraka mokwongo, kigolo kama ne NHF nitie. NHF ne nigi gope. To ne nigi pesa ma en gi agulu gi mwaluongo ni assets and liabilities. Koro SHA okawo gigi. To be nitie chenro maber mwanwang'o ni ma koro SHA kawo gini ni. Gope gi gin adi. Jogope gin ng'a gini. Wabiro chulo gi nang'o. Kata sani osechak chulo gi. To en ni gini notime haraka. Ma gik matimore gi ok timang'o. Ok nen. Kata king'iyo ndiko ji kaka wachono. Dine ji ng'e ni kondiki to pok ichudo, tim nyalo mana thiedhi e osiptal mar sirkal ma nigi dispensary health center kata gi outpatient mar osiptende mag district gi. To kidonje e ward, to pesa ni koro ok nyal thiedhi. To koro kitimo kamano, to kae bonego beni ni isechano ni koro jomithiedho e dispensary health center gi osechan thiedhgi maber. Yath ni kuro maka gidhi tidhi timang'o idhi thiedhgi. To chano mane nitie en osiptande kata mag sirkal gi bende kosethiethie to pesa mowuok kuma wacho primary health care dinegi nikech osiptande gi gin bende nitie itiyo gi pesa. Higa 2005 osiptande gi matindo ti health center ne waseketo nigi committee to kod account. Mane nitie pesa madhi moriere. Makuri geno ni mar primary health care buro dhi negi kuro. Ting'e ni kane wadonje devolution to koro county nolos account more county. Ma pesa duto ma level 2 gi level 3 gi dhie hospital mar dhie account mar county. Koro ing'e ni mano bende iloko mondo jogi bonego bed ni nyalo kawo pesa gi giwegi. To koro kibendo, koro gin ma gibendo, kose jo county ma bendo to pogo negi. Ineno gik manonego bed non chon. To kama koro wasechope ni un kaka jokanyo mag komiti mar thieth. Jo SHA wacho ni gin ospitende mag ji giwegi onego bed ni chiwo thieth ma ka ok kamano to gibiro kawo okang'. Jo ospitende mag ji giwegi bende wacho ni gimbe ok gidhi thiedho ji gi okumba mar SHA. Jopiny to dwaro thieth. Ang'o ma koro nyaka timre sani mondo mi jopiny oyud? An gima neno ni do tim. Gik moko nitie mok kete thuon. Gik moko nitie milose. Jogi kapok ochulgi. To sirkal nyaka wachi ni chulo gi nang'o. Nikech kane NHF nitie ne en gi pesa. Ing'e ni penjo makwongo biro ni pesa NHF manodong'. NHF onge kumoro manegi gimoro wuoke nodhi kamoro ni NHF. Nodhi gi pesa. Office ne mapod ji nitie. Account go nonge pod nitie. Koro mamonego non ni to bende pesa nodong'. To ka gope ne nitie. To nyalo bet ni kara NHF bende ok ne timang'o ok chul ji. To bende usepenjo no kaka jo komiti mar thieth. Nyocha wasepenjo manegi kata kawuono e od bura ne jakomwa osomo gigo. To wan be kwang'iyo gik ma sirkal temo. Gitemo ni mondo gitim. To gik moko notim haraka ohingo gi
chalo welo mane pok ichandri to welo bire dala ni 100 to gidonjo sano. Ing'e ni dwaro kombe to kidwaro kombe to dwaro abich mobet gi pot ere kombe ka kidwa chiemo. Koro piny chapni. So ne warikni gini to joma tiyo bende ni jo NHIF ni koro ka sha osechakore ne November. Koro chakre chieng'no koro gin ok jotich mag sha. To poto gin magin ka. Sha wuon be pok ondika ng'o jotich. Koro ni jogi otere Public Service Commission. Koro Public Service ni koro unjo Public Service Commission tutiyo ne sha. To sha bende wacho ni wan ok wabi kawo ji te gise wacho ni 800 kende ema gineno ka oromo gi tijni. Koro ji to 1,700. In kata kitiyo kanyo ting'e ni koro tiomie barua to gini kachako tich to kang'e kata bro bet ka. Bende tiyo gi chuny achiel. Nyakibed gi wasiwasi. Koro ma bende kelo wasiwasi, jotich nigi wasiwasi, kakichudo ne ok ochan maber, koro moro be ijacho ni okay, ka koro isechudo to koro oket gine manyien bende oketi. Gimiluongo ni gigo ma pesa nyalo chulo kuthiedhi, benefit package. Benefit package bende oket. Gik moko nyina to ing'e kaka gini chalo Trevor. Ichalo ng'ama yudo transfer. Ya e town moro dhi e town machielo. To in kiseyudo transfer to jaodi nyocha tiyo ka, nyithindi dhi e sikul, gigi moko be kata ohandi moro matin be niketo kae. To in chieng' ni ka nyithindi gi gik moko gi jogi te ti ikete mtoka goda guok gi paka. To uchiko udhi ko kucho po kucho. Kore kidwaro ot to madam be koro onge tich, nyithindo be skul madhi ye koro onge. Donge tungni koro ng'enye udi ka. Mane gima timore. Koro anda neno nyaka wadog chien maka moro nyalo chuno ni wadogi makata wadhi wang'i chik manolosi ni. Kapo ni chik no okadho ma ok nyal konyowa, nyaka wadog wang'i chik no. Onge gima ok nyal loki nikech gigi duto itimo mondo ji oyud konyruok. To kunwang'o ni gimoro nokadho mamiyo tich tek, iloke. Ai wach mar gowini wawinjre ng'ane osiptani an gi gopi maromo ka, an gi gopi maromo ka. Dong wayiere nwa chuli nang'o gisani to pesa madonjonwa te en adi to yo ma pesa donjogo te en ang'o. Ema koro wang'e ni pesa donjo dwe ma kama to un gi gope kama kwa miyo udi chiel to ok wanyal wayiere kata nwabiro chulo mos kata bang' higni adi 2 to wandikre piny to wandikre gadiera. Ok ikele thuon moro ni in sirkal. Sirkal dong thiedh ji ka. Awago mbaka mar siasa gi thieth to koro watiekane gi siasa nikech koro sa ma owang'wa. Juma manyien ka jakom wacho ni left. Ten left koso pod udhi kelo naka moro. Ing'eyo nitie kaka gik moko tirega. Iwinjo ni jakom wacho ni udhi bet gi bura. Gidhi bet gi bura mar komiti wa ma central idhi losi. Gigo kosega losi e mawinjruok obete. To biro bete kata bura moro moriwo delegates duto biro bete makoro ipime kaka jogi. Anapani kata kowache kata wuok tich kowache to nobed ni magi mwadwa timo. Tang'e ni yore ma buch watimoga gik moko ibitim. Ibiluong kata National Delegates Conference kamano komiti no sebet ibiluong kakichano ga giwa bura ni bet eka koro watieke ekwa chako loso. Ing'e ni kwa chako loso chon to koro ka wang' wadhi e bura wawach ni sani asewacho nini an nikal kaka nene ko ng'ade kama tadhi timo kama. Ing'e ni koro tiende onge bura onge tiende mondo adhi e bura. Asewacho pacha. Miyo koro nyaka riti ni okay jakom dwaro kama to wan ok wanene kama. Molojo Central Committee go gidhi loso giko ne jakom na Democrat ubro neno gimodwaro to jogi kone wan kata Sifuna biro loso. An Sifuna onge goge wache nikech ODM en party monge gani gore ne jopiny. Miyo kinyal wacho acha dichiel ni koro onge chung mochungo cho bende mano mna nitie joma nie yeka to nitie tia. Koro ka koro piny osebiro kama koro kibet siko ni ini neno kama obendo dhi wacho ka jakom nitie kako neno jowa
Winjo ka jomoko be koni wan wasedonjo iye be gin be chieng'no gin wach kuma iye kuma gisetimo kae bura nyalo ng'ado no hoyo iye kuro oge uru matin kata okay ji koro dhi iye yeah, I mean rikni gi wach miyo bura koro bet matek nikech koro jomoko wigi okuot koro wich kuot nyalo nego apoyo gono nikech nyise wacho koro an ang'eyo ni kata Sifuna kamochung'e no ber nikech an ber na ber party ni maber malich Sifuna chung kacha kako wacho no mabende kaka party wang'ega jomoko be koni wan iye mago be mna jo party nikech gineno ka jowa moko nie sirkal nie ka e cabinet koro jibro bet neto makoro ja community ni party koro dhi kanye mowach koro timang'o wuoke erokamano mheshimiwa Dr. James Nyikal jaod bura Maseme jakanyo mar komiti mar thieth erokamano ahinya kuom wanane kaka weche dhi bedo nwasigisu ni ka en wabro neno kaka jakom wacho joma nyien wach machiel kende ma wan wang'eyo ga pile wan kaka joluo ni gima wadwa chamo ok olal mane kama wego do mbaka ni an nyinga Trevor Ombija jande ngopanga jonyakachi dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa niro kamano Walendo tho mar mama Serafina Achieng' Obosi mar wang'e long'o Kanyarwanda Nyatike. En nyar moselal Damasias kod Leonida Bonyo mar Asembo